Koro kawadhi nyime en ni gikone to komiti mar thek ewi pok mar omenda e kind sirikal mamalo kod mago ma kaontis ochopo winjruok mar miyo kaontis omenda maromo bilion 415 e iko mo mar 2025-2026. Maeri en medruok mar omenda maromo bilion 28 kowuok e bilion 387 mane kaontis oyudo e iko omenda 2024-2025. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa mathoth. Chung motegno mar senators e medo sirikal mag kaontis omenda onyago lemo bang' komiti mar thek e kind od bura mamalo kaachiel kod od bura mar senet chopo e winjruok mar miyo kaontis bilion 415 e hik omuom manyien. We have been consulting amongst ourselves as members of the mediation team, both from National Assembly and the Senate, and I would like to report that we have made some very, very good progress. But I would like to say that we now have a figure which we would like members to formally engage on, and the figure is 415 billion. Bang' romo ang'wen mag chwero luya kod chung motegno e kind senators kod jo od bura, komitino oketo dwaro magi piny kendo medo kaontis bilion 10 ewi pok mane migawo mar omenda omiyogi e budget manyien. We stopped yesterday at saying we will have to consult away from the cameras. There's been consultation behind the scenes, and it has dawned on the Senate that, at 4:15, beyond that, it appeared to us like we are trying to milk a stone. And finally, we have come to an agreement that we'll settle the mediation at 415 billion. And that is the agreed position that we want to close this mediation at. Motelo ne winjruok makamano, Senate ne oramo ni pesa matin ma counties onego yud en bilion 465 e kinde ma jo od bura kod migawo mar omenda to ne ochung'ie bilion 405. I, Miriam Kitany, adopts the mediated position of 415 billion. Mr. Chairman, I, Dr. Boni Halwale from Kakamega, do adopt the figure of 415 and do hereby swear that I'll put governors under pressure so that this money is put to good use. Kata odoko ni counties okoyudo pesa duto mane gidwaro mar bilion 450, medruok mar bilion 28 e pok mane giyudo hiko mokalo nyalo miyo gigeno mar chopo lek margi higni machuok mabiro. Matter arising from the minutes. Bang' yudo keyo mobup mar omenda maromo bilion 28 kipimo kod hik omuom mokalo, wenge duto koro ong'iyo counties ewi ka governors dhi tiyo kod omenda makamano e loko ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV.